karkae. Gini kai yude kendo ote mokongo kane nene kata wang jowi kata SMS alerts kane gintiere achiel kachiel mi paro machal nade kotere kod kaka waikore ne rakruok kod gengo midhiero matimore kindwa ahinya e wang jotelo makoro sani nitie. Erokamano Cleophas, mokwongo yiena mondo awachi ni en gima ne otimore malit kabisa ka ji owito ngimagi e yo joma ne ngima kendo ne gi chenro mag ngimagi mapile mane gichano ne gidhi godo mbele, to unfortunately masira machalo kamano yudogi. Yiena mondo awach kendo ni gengo masira machal gi motimore Elgeyo Marakwet ok en tich achiel ma inyalo wene kata migawo moro achiel, to an kaka nene ni en gima dwaro ni sirikal mamalo nyaka ng'iye, to kod bende sirikal mar county be nyaka ng'iye, to bende adona yie gi owadwa mokwongo lose wachni ni bende wan be kaka jopiny bende nyaka, nikech creating awareness kata tang' mar jopiny be mano be en achiel kuom gigo ma bende nyalo konyo e seche ma masira machalo kama otimore. Nikech ka jopiny otimore nade ne ging'eyo ni gima chalo kamano nyalo timore, to kaso sirikal mar county bo timo gima owinjore gitim, sirikal mamalo bo timo gima owinjore gitim, taparo ni onyalo bet e position moro mar konyo ngima zaidi. To yiena mondo awach ni wan kaka piny mar Kenya pok wabedo gi ikruok maber ahinya e weche machalo kamagi, nikech mokwongo ni winjo kaka senior moloso mar ariyo wach ni endi kaka otemo kele, en adieri ni onego wang'e ni to joma tiye migepe mag machalo kaka disaster management gi be gin jogo mar qualified in terms of be ginyalo bedo gi kiwango moro kata capacity mar timo nonro moro ma ging'e ni to area machalo kama kwa bedo gi koth mang'eny ang'o gini manyalo timore e area ni, kwa bedo gi chieng' mang'eny ang'o gini manyalo timore e area ni, nikech through that ema biro miyo wabedo gi ikruok ni in case ni gima chalo kama otimore to mae kaka wabiro respond. To ka walenga ni kata wawacho ni walenga ma okwa bedo gi timo nonro machalo kata soil study mane senior losecha, to miyo ka gima chalo kamano otimore to yudo wa ka wantie position moro ma kaka wa respond maber tamowa kaka sirikal mamalo to kod kaka sirikal mar county. Ineno kata mana seche mane sirikal mamalo respond, ineno ka or ndeke kacha mondo mi ogol jopiny jogo mane obedo rescued, to ne fwenyo ni kata mana gigo magi respond go bende nigi chandruok. Ineno ka ndege mar Kenya Police kendo no dwa chako miwa midhiero kendo ka mondo mi no take off from kama no dhi rescue ji. Koro paro ni ena nywako monego nywaki ma sirikal mamalo nywako to sirikal mar county bendo nywako, kendo wa ensure ni wandiko